gigo monego bed notim. Ten piny kata tayo yore migepe. Cabinet secretaries, they're appointees. Wachoni ger appointees mar president. To president en gi pleasure chiko yiene mar appointing people. Koro mak mana kamano to kendo chik be dwaro nitie gik moko mabe nyaka ong'i. Kaka iwacho nitie lony. Iwacho nitie weche mek legal issues. Iwacho nitie weche mek nyaka show leadership bende kaka chapter 6 ma constitution dwaro. Lakini Joyce, piny mar Kenya ka gik moko be nyaka warang historically. Awacho ni gajin kidwa understand rang historical kaka serikal itayo. Nenti kata serikal ma katobedo mana ma Jomo Kenyatta ineno ka nitie jomoko manomi ministry moko ki deserve jomoko ka mbiu ko inange girigi ni ka ne onge qualifications lakini na gin ministry serikal moi nenti a lot of unqualified people manene ministry Kibaki the same ineno ndalo moko ma ne gi dissolve the entire cabinet bang referendum idoka ne oria point ministers makameko siepene Chris Murungaru jomoko mane oneno ka ne gin mano siepene ma they can onya trust koro makmana kama wacho ni sani gik moko pogre nikech ineno ka demonstration kata protest ntie gik magise wacho ntie gik rowere osewacho ni okwajali gik mane timro e historia nikech historia mane bedo ne historia mane ntie ethnicity ne historia mane ntie chronism na historia mane ntie igwelo ji migao kalure uno siepi wadwaro clean cabinet kendo wadwaro ji molony man gi experience in fact giwacho ni kata mana jojenzi ntie jomar qualified manya bede cabinet nya neno ka a 32 year old morose gwelo ministry mar water koro trajectory ma osekauni to makmnani issues make politics bendo sekao center stage ineno ka migepni 11 modong basically anya wacho confidently ni until maybe rowere kata Gen Z must push hard onge rowere are going to be invited in cabinet idhi yudo kantie political party leaders idhi yudo kantie jomoko mosebedo osiepe these political party leaders midhi gwel emigepnigi koro these are things ma josebedo ka demand kata kamano wan gi opportunity awacho gani ntie opportunity sani mar redefining leadership mar piny to jatend piny William Ruto needs advisors sechegi jatend piny William Ruto oribo beni olore kamoro in his own space to have a conversation with himself kendo oribo beni olor woko advisors moko ma osekete kama koro piny ntie sani even if ntie government of national unity midwaro jomidhi gwelgo ananeno niya ni pod oya opportunity mar loso gi rowere. It's very important. Penjeni koro di loso kod gikanye kendo. Obed in spaces mar X no obed spaces. Ingen gima timre Joyce to kendo na wacho kane platform. Gima cost government, gima cost jatend piny en goya goko. Iwacho ni there is no way. Watch mar using the term enough is enough. Iwinjo. Watch mar using the term ni na invite gi to they disappeared on that space. Ingen ni magi gik ma anga jopiny. Watch man kuse winjoro kendo ineno ka itake U-turn. Invite jomoko ma are not supposed to be in the cabinet yet isewacho ni ji ni sewinjogi koro ingen gik matindo kamagi iyudo ka kendo keto piny bedo tensed nikech koro naneno ka bang discussion mas space chat ni ino ka ne tension noduogo. I think you can remember tension noduogo piny matin ma people are having a conversation ji nena kon okwanyal dhi ni wa destroy piny okwanyal dhi ni wa destroy property okwanyal dhi ni wa dhi protest ma ji tho ichielo gi magina we were winch we wane kaka jatend piny timo reforms then all of a sudden U-turn koro aneno ni advisors be nyako ne mind go Atinya kasani bendi wacho ni Gen Z onego bed ni gimedo push hard kalure kod lokruoge magidware pacho kae penjo en ni ng'anyo e yor
makende maginyalo dhirogo sirikal ochop dwaro margi kose koro gidoga ne chien mana kaka isewacho ni onego bed ni pod wamedo lalore pacho kae mar mondo mi kata ka en government of national unity to walose kod duol achiel kendo maneno ni piny Kenya biro bedo kasudo mbele yo makare. Giti kod yo mane mar mondo mi gimed keto sirikal tesre nikech onyalo wacho ni rowere ma sani keto sirikal tesre opposition nyaka sani ok waseneno